Erokamano. Wachopo kama tieko. Nairobi gi manifesto to mantiere chenro to motemo. Owacha kata ni let's make Nairobi work. Owacha ni lazima work. Kama ntiere karkae. Karango pillars moko kagi ang'wen. Mabende itieko kata ka watieko ikono ka Nairobi tiyo kosokti. Order. Owacho ni dignity, hope, kod mano mar loss opportunity. Mantiere karkae. Nyaka sani. County ma Nairobi. Ochal nade. Sare manokoro maragoyo riti. Na iwak koso iwak. Nairobi na work. And kaka ngamose bede migao mar weche mek gero yo. An gi confidence kabisa kaka ni Nairobi na work. Nikech I'm very proud ka wuotho all parts of Nairobi. Tiyudo ka yore gerore, NMTs gerore, tich dhi mbele. Mano ng'isi ni ina work. To mondo mi wamiji the dignity. Nikech okinya miyo dhano dignity ka yo giwuothe to gigwenyore ma gok gituomore. Yaro negi kar wuotho maber. And hope, we have to have that hope. Emo mi akoni Nairobi ok wach ne in 2 years. Nairobi kiwuoyo kuome to nego wuo kuome in long term. Eka inyalo gero barabara, inyalo gero infrastructure ma is sustainable in the long run. And then opportunity. Ingeni samange yaro yore. Miketo stima. Miketo kama dhano nyalo wuothe. Tigonyo negi piny. Imiyo dhano opportunity nikech opportunity mar biashara, opportunity mar ng'iyo gik ma ginyalo timo mondo mi gigero uchumi. Nikech ng'ato biro wuok ten gi confidence no nyalo dhi modhi ong'iew gima odwa ng'iew chande kata gik modwa dhi waro ka mondo odhi otim godo biashara. Koro mano endo ema anyalo wacho ni ina work. Agoni erokamano ahinya. Ibrahim Auma kubedo kod odhi amakono ka warango bero piny ma Nairobi. E chenro ni mara ramen piny. Erokamano. Nyakon moyoni mibedo kodwa nyaka sanda ikosekalo